Ni department madhiye ni to ang'o manitie. Koro tok jatend migao mar public health mano Mombasa County. Tok mano idonje weche mag limbe Adhiye environment. Environment. Kana the environment and one of the most in a department matekie kabisa. Kabisa. Nango kamano. Kabisa dikeche. Kana donyo for 2 weeks nachunga adhi dirisha tachung tang'iyo oko nikech that time koko neng'eny yan Mombasa lil. To Mombasa is a tourist destination. To wadil gi choko takataka to the team mar jo Mombasa en kochiew to kawo takataka ne ng'eny gi wito oko kanyo to dhi kumodhi. Then ne wan gi illegal dumping sites madhi 49. Trucks machoko takataka be kidhi tich yudo ka ginindo kanyo timi bill mar spare parts midwaro. And I learned a lot keje mare koro area mane akia. Koro we had to first and foremost understand ni staff mwadil gogi gin staff aina mane. Koro nadhi makao files mwago piny te mo team profiling mwad lost a new database. Then I realized ni this is how I should onego bena loso gi jogi. Keche kidhi communicate kode yo moro mopogore kara ok giwinji. Ma ang'eyo ni the kind of the composition of staff mane wantiego. Then waduogo koro a fleet. Somo ni ere kaka wanyalo manage this fleet mondo kik watigi mafuta mang'eny, kik wa lose mafuta mang'eny. Mago geche mag takago. Wa make sure ni kamoro ka kamoro ikawe takataka. Then decommissioning mar the illegal dumping sites. Mo decommission from around 47 by the time anawuok ne gina 19. Then koro chako end to end kamikawe takataka gi kamitere ere kaka inyalo kete mondo obed malong'o. Koro waluongo partners kaka JICA mondo koro miwa paro technical support on kaka wanyalo chako segregation of waste matine ni takataka minge odicha ipoge mondo ikete mwandu. Koro jok madwaro plastic kao, jok madwaro gik moko kao modong' no kore kitere dumping site. Mano ni kare